Nyakorom ga jonka mora mora mintiere dakika oskadho 22 tok saa 3 mar okinyi. Ma en chenro mar mbako romo matai nyinga Sharon Ong'ao. Duche ma kawuono nyakorom ga jwang'. Ang'eni kinde osebedo ka rengo. Nitiere jogo eko mabende neno ka gima Januar ni dhi mapiyo. Wadong' mana gi ndalo 10 kende kapok wadonjo dwe mar 2. Manyiso ni kawuono en chieng' tarik 21 dwe mokwongo higa mar 2026. Wadwaro mar mondo mi watwak otende kod chal mar ochumi. Geno mari kaka nyakorom ga jwang' en ni ochumi biro bedo katimo nade. Geno mari mar higa ni en kotende kod ang'o. Par nyaka sani nitiere chik mano mar omenda mar higa mar 2025 matayo nyaka gi sani biro bedo katayo nyaka dwe mar 6. En geno maro ni chakre dwe mar 7 mano mar higa ni wanyalo bedo kod chik manyien mano mar omenda mano mar higa mar 2026. Napenjo kanyo ni kuon bende ng'wenyore, nengo mogo chal nade kamoro amora mintiere, beda rega kata mana mago mabende inyiewe duka. Okinyi maka otieno okinyi maka wuono en mana mbaka mabende wadwaro go ioronwa ote lai mago tomacho karede ka 600 mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel. We anyisi welo mabende ntiere godo poni nokineno posters manwa ke mbui magwa. Bora Nairobi ka ntiere koda welo ariyo mabende osechopo. Yiena mar mondo mi arwak CPA George Magomba mabende en jalony e weche mag ochumi. Arwaki ni machiegni geno mara ni chako higa makare. Erokamano Sharon, wachako higa makare, bende happy new year. To you too. Come on. Aya, kopogre gi CPA George Magomba nyakorom ga jwanga bende ntiere gi Andrew Swago mabende en jagoro mar Nairobi Business Community mag jo ohala matimo ohindni magi buore Nairobi ka machiegni nyalo mana moso ni kwaramoge. Erokamano Sharon, ni kwaramoge te maneno wa sache machalo kod ma. Happy new year. Geno no chako higa maber. Mana kamano nyakorom ga jwang' bende ntiere gi wendo machielo achiel kachiel e county mano ma Migori otudre kodwa e yor lony manyasani ka uno setudre kode mano CPA Evans Ogutu en bende bro bedo komie thuolo mano mar moso achiel kachiel. Kaka mano ne welo montiere godo nikech kar mana kopogre gi lony magu bende uno jo Kenya. Achako di CPA Magomba. Gino mari higani. Ainya nyako tende kod ochumi na. Koro geno mara kutudre kod uchumi watieko 2025 ma okracha ahinya king'iyo ng'eny gik ming'iyo ga mondo ne kaka uchumi dhi ne watemo kane wachako 2025 ne waluor kabisa ni Kenya samoro gowi nyalo tamo chulo to ne sirikal otimo gik moko achiel ariyo adek mag survive mag manage ma debt gimilon debt distress okotimore. Koro economy bende ogro omedore panen about 5% kanyo. Geno na maduong' en ni bedo ni wadhi e yiero 2027 kik mi joma manage economy tim gik ma oko riere tira ahinya mondo kik gikethe moloyo kaka entieno. Gitem maintain kaka entieno kendo kwadhi e budget bende kik gichak gikel budget ma nyalo muko piny kaka mane gitemo kelo 2024. Koro mane manyiso ni rochruok mar ochumi samoro jabedo ga ka yiero kayo samoro kamna kaka jalo ni seche morie yiero to nitie tembe mang'eny kuom serikal gi jowa matiyo e treasury mondo otim gik moko manyalo miyo serikal no yiero. To ing'eni gik manyalo miyo serikal yiero ji dwaro no ne gi wang'gi. Kanyalo miyi example higa mokadho medruok mar bei nyocha ne serikal otemo mo obet mane e diere kanyo seche moko nobet mana 3 ewi 100 kodhi malo to dhi 15 kanyo kang'eny tabiriyo mani ng'eni ber kabisa. To gichako gitemo ma kaka dola kidwa loko gi pesa wa mar shilling to en mana 128 kodhi mang'eny to 130 to nikech gik mang'eny pod wang'iewo oko kamano bet kamano bei bet ok dhi malo ahinya kaka ndalo moko nodhi nyaka morie mana 160 gi wiye. Koro ng'eni magi duto gik magitemo gichulo gowi ma gidhi giyudo Eurobond moro ma giuso maber ma gichulo gowi to mago gik ma uso tek kabisa ne japiny. Kidhi chung' mabinjo gweng'wa ni wacho ni magi gik mitimo
samoro ok nyal yieri. Gini gidwa neno ni ndara mowuok Kalandin kadhi nyaka Bondo olose, gidwa neno ni skul otim. Koro nyalo chuno sirikal mondo otim gik ma jopiny nyalo neno mayot nenogo, moloyo ma ok nenre to bet nitie gi konyo kabisa moloyo manenore mayot. Koro nitie temno ma nyaka gi balance, nyaka giket moko marieny ma ji neno, to nyaka gitim moko rieny, to bende nyaka tim ka. Erokamano ahinya. Ken Osogo, in geno mari kaka ja Kenya, kaka japiny, higa mar 2026 kotende kod ochumi nang'o? Erokamano ahinya Sharon. Geno na en ni mondo jatend piny o stabilize economy. Aswa kawuoyo kuom jogo ohala. Gisani wan kod challenges mang'eny kabisa ma facewa kaka jo ohala, ma miyo dongruok mar piny bedo piny kendo bedo chien kabisa, nikech jo ohala gin anchors mar economy mar any country. Koro seche ma jo ohala wich owil kodwa kendo waonge kod support maber mwayudo koya kuom serikal, tiyudo ka koro dongruok mar piny ni dhi piny kabisa. Koro kwayowa kata gombo na 2026 en ni mondo government o capitalize empowering moso jok machalo kaka MSME Alliance of Kenya mondo mi wabed kod dongruok e yo mar ohala. An mano kende kwayona. Tang'eni jo ohala duto te bende gombo mano mar winja nena kaka twak makama bende okiny makawuono biro bedo kadhi ahinya geno ma bende nyalo bedo kana mana kuom jo ohala kaka jagoro ma bende ochung' ne jo ohala buore Nairobi kaindi. To kata magombe kinde ma bende koro wachako higa manyien, higa mar 2026 ang'eni lokruok mathoth biro bedo kabiro, nikech wang'eni nyaka sani budget ma bende watiyo godo en budget ma bende nokadho higa mokalo, mano e dwe mar 6. Higa ni geno mar jopiny bende en ni ka budget ibiro bed ka isomo, en ang'o ma bende biro bedo ka imiyo maino ahinya e pacho ka. Higa mokalo nwaneno weche ma bende nomi maino nyakwaronga joang' weche motenore kod somo e kind mamoko. Walos bende kotenore kod Finance Act, chik mano mar omenda ma bende tayowa nyaka gi sani. Ang'eni nitiere pogruok ma bende noneno e chik mago mokadho kipimo gi mano mar higa mar 2025. Aparo ni wachak anena gi chik mar omenda, nikech chik mar omenda ni bende kinde mokalo higa mar 2024 kama nokelo fuere nyalo paro ng'anyo ma bende notimore e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Kamano. Koro Finance Act mane okelo tulo ma bende momiyo jawa moko koro nyalo bile no donjo e sirikal. Akane koda gidonjo koda ok gidonjo mano bedi bet mwasebet kamina. To kendo Finance Act chikwacho ni nyaka manyien chak losi, ma ng'eni budget estimates chiegni wuok. Naneno chairman mar budget committee Atan Meli kanyoro ne nitie Ramogi ka ne pimo kaka programs no biro biro. Aneno ni ing'eni ywak maduong' ma wan go en joma chulo jomsara. Jomsara kaka wan paroga ni wachulo tax mang'eny moloyo joma ok jomsara, lakini ok apar ka en adier. Tax to ng'enya ne ji te. To nitie tax ma United Opposition joma pingo sirikal sani wacho ni gin ka gidonjo to gibiro liberate payslip. Koro apani seche ma Mheshimiwa Mbadi wang' ni biro somo budget nyaka wach mar payslip no biro thagi ni to be ginya liberate moro dwe mar 6. Odho kaka nene gi kaka economy chal to kapar gima ng'eyo ni Mbadi ok nyal timo kaka neno gi pacha kaka asesomo kako tiyo en medo kendo taxes moloyo kama gintie sani. To apani usuru aneno mana ka nyalo dhi bet kama pod entie ni mondo duoge chien ok ane ka ginyalo kalore kaka economy obet. Kendo mano be pogruok mana nitiere godo gi Finance Act mar higa mar 2025. Nitiere mwandu mamoko mane bedo zero rated, nitiere taxes mamoko ma bende nothi choko. Koro nitie mane gitieko, nitie a third factor ma World Bank osebedo bende ka push, so nitie reforms ma World Bank and IMF osebedo ka dhiro monego bed ni economy atiyogo. Koro kadok chien matin, ing'eni
economics mar piny to en mana ni choko pesa gosuru titiyo kode e budget. To e diere kanyo kama ichoko chatin moloyo mitiyogo, mang'eny pinje to otin ga moloyo mitiyogo, inyalo gapno, inyalo weye awe obed kamano iluongo ni deficit, to koro ibiro kawo loan kata ka Happy Berry mi grant tende ng'ato miya pesa mok ichul bang'e. Deficit wani IMF gi World Bank joma samoro bende miwa loan gi chuno waga ni nyaka kiko kadhi percentage moro. Percentage ma gidwaro ni kiko kadhi no otek mondo ichopie. Mondo ichop kanyo tiende ni jomoko samo nyaka riembe tich, tiende ni projects moko nyaka we. Ma en gik ma ok yot ahinya ne sirikal mar timo. To ang'eni aneno ka ok gibi reduce moloyo current deficit ahinya. Ananeno ka 2026 nikech warie yiero nyaka gitim budget miluongo ni very conservative ma ok transformative ahinya. Bang' kwa yiero ng'ani ma president odonjo. To koro ing'eni en tie gi thuolo ma koro to nyala timo gik moko kecho be ng'eni en thuon gimoseneno nodwano tim samoro riere gari otim masani bende joma nyalo tame ahinya bende tin. Koro mopogore gi mano to Kenya to pod pesa ne ng'eny ne wuok mana e pur. Pur ema pod duong' mogik. Koro king'eyo composition mar gine to gi ka watalii nyalo biro, so services machalo telecoms to gi tourism, banking giri. Ok ane gima dhi change gini maduong'. Mo moro mwayudo pod onge. Gold moro mwayudo maduong' kata moko mwayudo kaka mega cha kane ka en scale manyalo loke. Koro aneno ka budget ma 2026 nyalo chalo mana gi 25. However, nitie kuonde moko ma kakipoge ema ng'eni koro toko ema nyalo pogore kalore kuonde ma jogi paro ni kura nyalo wuoke. Mana kamano, Takeno Swago kaka jal ma en jagoro ni Nairobi Business Community. Geno mano mar higa mar 2025 ahinya ne jo ohala ma bende osebedo katiyo. Dola bende ji nyalo ga wacho ni kaka dola rengo sani bende en steady kipimo gi siling ma pacho ka. Kopogore gi mano, bura Nairobi ka bende higa mokalo, aparo ne en Disemba dwe mar 12. Bende jogo ma bende yiengo nyamburko, bura Nairobi jok ma parking fee bende na dhi medore kowuok siling 300 nyaka ne siling 520. Mano minyalo losi kaka jo ohala e county mano ma Nairobi ywak maru en ang'o ahinya kaluwore koda rates mopogore bende. Sharon, adier mar wache ni Nairobi kae wa lack leadership. Mano in fact. And therefore we've weakened the institutions. Maybe some leaders have turned themselves into masquerading as institutions and therefore manipulating the institution. Makoro institution onge kode teko. Moyo ka ng'ato biro to tiyo mana gi pache. Koro ido ka, for example, kwa many other times mwasebedo kod kwayo kaka jok matimo ohala i Nairobi ni mondo geche mag matatu oketnegi stages outside the town mondo timango o mitigate the traffic congestion marango mane ibuore my town mar CBD. Tibo yudo ni gini itime kasto within a very short period of time obedo politicized makoro it's never okobed realized. Siasa donje iye kamano jo gari jo nyamburko mag gine dhi to protest matin mag public dhi to protest matin kasto a politician biro to miyogi cover up and you look right into it. Any other grown economy or rather any other ground town kata mwanyalo kao mfano koya kuomgi kaka wawoyo now about Singapore and above iboydo ni onge geche mag public madonjo e town to kaniti gari mar public madonjo e town then okowuoge e town o move from point A to point B. Samoro ne janeno makia gimomiyo ni geche okudwar mar mondo mibede chuny boma kik gibede CBD to gibede ni iyengo gi kumachielo. Samoro en achiedh nade magikelo koso? You don't need traffic. The essence mar miyo geche mag matatu kik donje e town is meant to mitigate the traffic congestion e town. Koro yudo ni en wuotho bedo mayot bedo ka wan kod welo moya oko kaka jatelo mochung' ne weche mag finance osewachonwa ka ni welo maya oko kata tourism
kelo en tika ko kelo ber kata economy o build economy mara country ibodo ni welo moya e pinje ma oko moko ng'iyo kod dhirruok bedo yudo midhiero kabisa ka gidonjo e Nairobi CBD ka gidwa wuotho kama tatukni kodgi ka kod kacha koro sani kata bed mana ni omed they intend to increase the parking fee king'iyo maler pach jatelo mamedo parking fee en ni mondo jok mok nyala afford 520 no every day owegeche dala to the more magibe beche dala gi empower matatu koro bedo mang'eny so in as much as nuwa paro ni wadhi golo traffic congestion in the CBD wadhi increase even by a larger number koro aparo ni the best thing en ni mondo kwaseketo sheria ni matatu olos a lot of in Kenya the reason I said ni lack leadership yudo ni Nairobi kae wan gi a lot of bus terminals mamoko bedo modernized kaka area mar railway kia apail kidonjo town kain Mudhurwa kain Ngara pale Fig Tree and so on and so forth but yudo ni okti kodgi kaka yo mowinjore pod geche donjo mana yangono e East Town CBD koro anawanyalo wacho ni it is lack of leadership. Talking of bendo use protest kata mna use wacho ni use golo ywak maru kaluore kod dwaro makamano nikech chakre dwe mar 6 mano mar higani nek beni rates makamano biro bedo kamedre wasegolo ywak lakini iyudo ni ng'at ma winji malong'o onge ng'at manyalo winji malong'o onge but looking forward we had decided kaka jo Nairobi business community ni we are going to put into a proper consideration and we are going to take the right measures minyalo kaw atua mwanyalo kaw wadhi bedo piny wawinjore atua maber munyalo kaw mondo mi watime gigi wadhi go step by step first of all nyoro ne wabedo kod meeting mar security ma we included all the securities within Nairobi County we had all the OCS from all the police stations, also with the OCPDs that are working within Nairobi County. We called them for a meeting as the Nairobi business community, and we told them our views matters security. Korogigi wadi go step by step, of which the matter of parking is the next in line. Mawadu ani mondo wadi mondo wa handle. Kamano. Kamana inya to kata mna magomba samoro kaka ja Nairobi in kineno kata mna rates mabende koro imedo makamage nikech ng'at nyalo penjore ni nang'o momiyo nikech ang'eni sirikand county ma Nairobi nochiwo dwaro mar gig momiyo ni gidwaro mar mondo mi med kata mna parking tigeni parking e achiel kuom weche mabende wacho ni county on source of revenue ma county yudo godo omenda mare ang'eni weche mag ochumi bende on source revenue mi wacho ni kaka county nyalo konyore mar mondo mi omendo bede county mar timo chenro mopogore opogore ng'eni ywak nitie nikech kigole siling 300 titere 520 chal ka gima ywa doubling it and ng'eni first of all tam mar on source no okayiega kode nikech jopiny magole to koro jo county licho ka gima koro gin ka gima en mare gimoro ma giyudo kamoro to king'iyo kata mana kaka Kaluo counties makoro sungre ni gin gichoko on source joma giketo magolo pesa no gin joma thagre kabisa moko nego bed kata ni pod diyo gigini in idhi chiro aram thurwa kucha chande idhi uso maembe ma ipono pod in pesa mondo ter kata nyathi school county kor kadwa hadhe ni mondo ni gin gires go on source revenue to ai kidhi ng'iyo gimidhi tim kode idhi to ka gindiko ji double dhano nitie kanyo man gi geche madongo dongo ng'ato kia director ng'ato kia chief kiang'o ng'ato kiang'o gik mok ok dwarre iyudo ka gikawo pesa ng'ama uso mena chiro kata kibui nidhi gero go ot maduong' od speaker no bende mana jagweng' kanyo ma nigi ode dalagi koro focus moro mwasebet kwa dhiro e on source ni en gima diyo jopiny kabisa but kibire parking ing'eni nitie cities kaka Oswago wacho adier kata kaka London kidhi sani kepo ni hedhri ni dhi riembo mtoka michopogo e dier town to ibochulo mang'eny kabisa to gitemo mondo gigol congestion mondo ji madhi ng'iepo gi madhi neno gik moko gi mabaya baya gi families gi unyalo wuotho kanyo ma muol kendo en kama ber machalo town adier to ober ka uketo parking to increase public option onego bedie kaka inyalo dhi mok private mag matatu onego bed ni city nitie gi kaka inyalo dhi mang'eny ne en ga
en ga gik machalo tram, machalo underground etc. Kapok gitimo kata mana buses ma scheduled, ming'e ni kiwuok kidak Buruburu tidhi town, bang' dakika 10 kata dakika 10 bus nitie madhi ma city council run. Koro kapok county oketo gigi to gidiyo ji ma kata gik ma gidwa medogi, joma nigi duke town kaka Andugiri ema bo chule, nikech jomodong' koro tiyo ok dhi town, nikech matatu dhi okwamo town kanyo, golo gi bende otamo kata sama yiero dhi biro tidhi biro thurwa ka be nikech onge public, joboda bende nitie kanyo ringo gi maonge chik. Koro aparo ni mokwongo kabisa to pod onego giteme public transportation system, manitie gi bulk transportation system, ma bende kane gi campaign to kata mana Sakaja apani governors te kata mana all presidential candidates ne nitie gi scheme mar public transportation. It was in their agenda. Ne nitie agenda. Mandalo moko kata mana nderni wagi nosewir, mamoko oseng'ad diere. Kata mana Thika Road dong' gi bier. Thika Road nosekiti ni kocha. Koni mar ambulance. Kocha koro bier, koro ng'ama owire cha okawa chama en osechule en osedhi. Wachino be ng'ama ng'isowa kuma odhiye. Bende oruma gi kanyo. Koro aparo ni gin planning moko ma short term mitimo mondo ng'ato yud tenda, to pok okwano kaka boma onego bedi. Kech adier ata paro ni nitie gik mang'eny minyalo dar Nairobi ka mondo o reduce dhungni mag ji e chuny town. E chuny boma. To kata mana kopogre kata mana gi mano, king'iyo kata mana geno mano mar uchumi, bende nantiere ywak bende kotenre koda jo ohanda swekra bende. Ne kata mana jo ohanda swekra gin bende gimanyo ne joggi yuto ma pile ka pile. To bende anto gimomiyo nakelo ma nikech ine koro ine michung' negi kaka jagoro mano mar business community. Bende nagiywak ni jo ohanda swekra nitiere kaka gin ing'eno ok gichul udi, ok gichul stima, samoro gi pi, udi mikombogi mago mag time ohala. En kobiro kanyo to uso kiny en kama chielo. Ywak na nitiere na giuso bende e dukni ahinya, to sechego rates mag dukni bendo medore kin mamoko. Koro e higa mar 2026 to chal nade? Mano en ywak kabisa ma jo ohala ma Nairobi nigo, nikech jo ohanda swekra kata another language iluongo gi ni hawkers. Jogi, there was a time when we sat down with the leadership of the county of Nairobi. Mwa winjore ni oningo gibed gi designated areas mag timo handgi. Mano okal kaka chik ma Excellency Sakaja sign. Ma gibedo designated ni ma jo kama bedo kama, jo makama bedo kama. Tiyudo ni Nairobi ka, just like I told you, ni institutions mosebedo oseket in place bedo manipulated gi individuals lokore institutions in their own, maybe mondo gi gain political gain, gidwaro ni mondo ergi gi jopiny with a particular group, ging'iyo which group is a bigger crowd than the other. Koro the things are not done in the right way against how they are supposed to be done. Iyudo ni jo andaswekra Nairobi ka no gisebedo designed kumora mona moningo gibede, nikech adier ma Nyasaye ng'ato chulo rent maybe 200,000 in a day, in a month. Tidhi kao iuso, kendo yudo ni jogi giuso ga gima Kiswahili luongo ni maligushi kata fake items. Gikao gima kata electronic devices ma fake giuso e dhot ng'ato, to ng'ato uso mwandu original, Tiyudo ni obedo protected. Jakanju kata ja county council ang kalo kanyo wire to kaw siling 200, to kosechulo 200 to adier ichulo siling 200, to mana kaka jatelo kai wacho ichulo ng'ato wuok odhi manyo okawa maybe uso gik ma mtumba go kata gik machalo kamago, isechulo siling 200, pesa nino pok oduogo, kasto an ma wuon duka adwa ni mondo agoli kanyo. Iyudo ka bedo matek, kendo koro bedo lwenye kind jo duka gi jo ohanda swekra. Koro paro ni serikal onego obed motegno mar wacho ni ka en sa tich to en sa tich. Let's not politicize everything. Yudo ni samane jatelo mar Nairobi ka nodonje tich, nokawo jo ohanda swekra go moketo kumoro kaka moro moningo gibede. Mokwongo ne giwacho ni gichako tich sa 10. Yare okinyi nyaka sa 10 jo ala mag dukni machulo rent ema tiyo kanyo, kendo machulo license. Kochoko sa 10 jo ohanda swekra biro, nikech gimbe gin ji kendo gin gi nyithindo ma gitere skul. Koro kwa biwacho ni ok wadwargi.
Because by the end of the day, they also have their obligation as parents that they need to meet. You know, gini nyithindo magitero school and so on and so forth, gichulo udi, gitimo gik machalo kamago. To kata kamano, ere kaka dinwa tim, ang'o monego bed ni watimo mondo jo andaswekra kik gibed kod lweny e kind kik lweny bed e kind jo andaswekra kod jok matimo ohala e dukni mabe iyudo ni koro dignity mar town be koro obedo paralyzed nikech kinde laogi tear gas. Now let us talk of someone ma visit Kenya for the very first time and is a tourist, then is not aware ni gik machalo kamago nyalo timore, to all of a sudden odwa ng'iewo kata gimoro kuom janda swekra, to kosechulo pesa to poka janda swekra oringo, to serikal biro gi tear gas kaluwe. At the back of this person's mind onyalo paro ni koso de bed ni jo serikal man Kenya makore gi jogi mondo magi nikech en ng'wech ma embe koro kumodhime gi tear gas be koro mako dhoge. Koro en kwayo ma jo ohala nigo ni mondo sheria man waketo gi excellency Sakaja obed implemented to giwe politicize kimora mora. Nikech jo andaswekra bende kipenjo gin bende gibacho ni kamano ketne gitenge bende samoro giyude customers e kin mamo. Kram na gwenge magwa dongine no kata mana ka Gundo Road ka kum ranyisi nitiere kamna chiro maduong' ma bende nogera par nen kinde Mike Sonko. Yes. Chiro ma Kagundo. Ma jo ohala ok dok na donje i chiro wera nikech jo nyiepo timango nyiepo gi oko ging'iyo gi oko e kora jo andaswekra mana wacho ka kopogre kata mana chiro Kisumu kacha bende nitiere chiro mamoko ma samoro achidh nade bende bedo kata mana mano ko emano tenge bende iwacho ni ka ing'iyo weche mag ochumi ta hinya ochumi bende dhi achiel kachiel kod nengo mag modhi ibro yiere koda CPM Magomba. Nengo mar modhi e pachoka wangeni EPRA chieng tarik 14 mano mar dwe ka dwe gi jachiwo nengo manyiena mago mag modhi ndagi sechiwo nengo mag modhi ma bende biro bedo katayo wanya korom gajwang nyaka rom kanyo chieng tarik 14 mano mar dwe mar 2 to nanno ka modhi no chako lwar kendo gi siling 2 manyaka sani kintiere buore Nairobi kanya korom gajwang petrol inyewe nengo mar siling 182.5 diesel inyewe nengo mar 170.4 to mauta mar taya inyewe nengo mar 153.7 to koro nikech CPA Magomba samoro ne dana moro mantiere kanjira kacha madaro winjo ni nango miyo ni ka modhi omedore to pek mar ngima bende bedo mamalo inyalo mana yango nege koro ing'eni mo achiel kuom mo mar mafuta gi petrol gin drivers mag economy gin mag gik mang'eny mag kembni gitimo drive ng'eny kembni maloso gik moko kidwa kata mana loso mor tedo kidwa kata mana kana ng'ama loko sufrieche ng'ama loso kembni go duto to chamo gine mang'eny kabisa sitima mang'eny kabisa sitimbwa bende ng'eny ne pod ichak igine mana gi moro nogono mtokni bende tiyo gi mo mondo ng'ato owuok kama mondo gik moko wuog mobiro awacho ni ng'eny gik ma watiyo go e Kenya ka kata mana yath king'iyo yedhe ma wan go hospital kagi apani almost atamalo 80 oa oko tiende ni nyaka tingi e meli kata ndege magibi Mombasa kata gibi JKI machak tingi kendo manyaka gichopi manyaka chieng' moro kogi magichop kata na Homa Bay. Koro omiyo component mar mo gi teko mar mono duong' kabisa e bech gik moko. Koro en gima ber ni odok piny matin kalure gi gik matimre e pinje maoko to kalure bende ni gi dola sirikal wa masana ni osetemo mondo dola kik sudi ahinya gi control around 120-130 kanyo. Koro to iwacho ni king'iyo bei mar mo e Kenya ka ting'eni ong'eny kabisa kikompea kata gi jirendewa. Koro morwa kanyo tax duong'e kabisa nitie nyaka levies moko ma miwacho ni golos go ndara nitie a lot of levies momedre inyaga duoke chien kech inyalo wacho ni mag ndara gerigi nitie uchak wayude e yo moro machielo mok wakete petrol tapani petrol konyo giseyudo sirikal oseyudo ka yot choko osurugo koro momiyo giketo gi mang'eny e wiye kanyo. Koro apani so far to
medruok gi dok chien ok osebet ka nitie malany. Inyalo paro kane sirikal William Ruto donjo, wach mar mo ne theko bende kata yude ne tek kabisa. Omiyo ne odonje e winjruok moro gi jo Arabia gi jo sirikal ma Dubai mane giluongo ni G2G, government to government oil deal, mane bende winjo kore ne tek. Ji ne paro ni nitie mibadhi moro, but iwacho ni kisungu wacho ni give the devil his due. Iwacho ni jachien bende samoro bende gigi ok rach te. Koro mo beche osebet ka Makoro osebedo ka temo. ok tho medre ahinya nikech komede to kendo kelo uncertainty e market. Makoro higa ni kata mana king'iyo nikech kinde ma bende mo namedre niwacho ni lweny ma bende natimore e piny Russia bende matimo koro mo namedore. Koro higa ni stability osebedo kata mana stability although king'iyo gik matimre e piny kata gi timbe ma Trump timo pod ok dwabed ok dwang'eyo ok dwawachi ni koro 2026 ni to bro bet stable throughout, nikech kata sani neno ka Trump odhi Venezuela kancha nodhi opono Maduro, musiepu prophet opono odhi ogolo, to ji paro ni gima oget ahinya en mana mo ma Venezuela. To pod Middle East, Syria giri pod gi plan, pod Iran lweny pod nyalo wuokie, pod ok obet stable ahinya. Mar jo Russia cha bende pod dhi mbele. Koro gik miluongo ni geopolitical factors ng'eny ma sa asaya moro nyalo miyo bei no chak medre. Kech kata mana Nigeria nyocha nineno ka Trump nosedhi modhi ogoyo jomoko mantie jomaundu manitie modak Fulani land gi malo Kano Plains gi ma Nigeria, ne githago jo Kristo kuonde go bende nitie mo. Koro kata mo ma Nigeria seche moko bro nyalo dok chien ma ok chopi. Nigeria malure ga Angola kuom pinje mantie gi mo mang'eny e Kenya ka e Africa ka. Koro geopolitical factors mag Trump tek predict, lakini Trump be chiegni wuok 2028 onge. To kata mana kwacho ni 2028 nikech paro makama bende samoro swag nyalo mana bende nywako mana kaka japiny mana minyalo medo kata mana kapok penjo mana wana pinje CPA Magomba nikech en jalony. And many Kenyans nyalo bedo kod gombo mondo gibed gi ng'e penjo madwa penjo machalo kod ma. En ni tang'o momiyo every time ka politics, ka political change nears, ka election nears, tiyudo ni gik machalo kaka mo nyaka bei idh malo, gik machalo kaka mogo nyaka the economic inflation takes place. Jo Kenya mang'eny nyalo bedo gi gombo mondo iduok gi ni tang'o momiyo any political circle kan wadwa bedo gi change nyaka gik machalo kama bedie. To dibede ni serikal withhold some funds kata maybe nitie subsidies moko michiwo ga kasto during this time geta modhi malo to ndalo ineno ka yiero chiegni to gi shoot my brother ni 2026 ka diromo dwe mar 8 dwe mar 9 mo gi brother ni koro onge kata mane supermarkets brother ni koro gik machalo kaka skari bech go the seriously during we remember and when we learn from let me call it a set precedent. Nikech kata last elections notimore, you remember during the time of Uhuru, when Uhuru was just about to leave power, the supermarket tingia umoga chiel kende. Kendiko ni you can only buy one packet of unga. Because there was a limited, the availability of mogone was limited, mone onge, gikmachalo koto mago. Samoro CPA Magomba odwaka yo machiek kapok yo machuok kapok waka yo matin. Apa ni kata kaka mar mogo jato ne timre nikech koro ne niketo bei. Ne koro ok giweyo ne chiro mondo olos bei kende. King'eni ka wene joma nigi mogo kel, joma nigi pesa ng'iew, bei ma giwinjore, gibiro winjore diere kamoro kanyo. To kapo ni mano osedhi malo, nikech iseketho gik moko chien kucha. Joma nyocha nitie gi mogo goduma piny ka, kaka us margi onge nikech isekelo moko ma malo moa oko,
nikech ing'eni kamilose pesa maduong' en gik mabiro in bulk. Koro entrepreneurs madongo nyaka yud gini mar sukari, nyaka yud mar mo, nyaka yud those commodities. Koro ka gikelo to chido chuny joma nyocha lose piny ka chud mbele kucha koro ka ji jo-Kitale kopuro oduma, joma ne rego oduma thurwa kaendi osechako loko factories timo gik machielo. Koro gap moro chak bet kendo kapo seche moko bende pod ularru ng'ama oyiene kelo oduma kech ng'ama nyocha be kele oko cha be samoro koro osewe party koro en party ok miye gine mare. Koro mibadhi ema kelo gine mang'eny ma samoro shortages. Koro kisedonjo dhi keto ni iwuoyo gi joka ne useuru gini 130 kende to ng'eni beche hiye to nego bed 170 tikoni ni 40 cha ibiro chuli. To dwe mokwongo chule, dwe mar ariyo ok ochule. Joka koro ng'eni ok ter mogo. Koro mana pani mane kelo shortages and interference with the market. To koso kasa mna samoro ineno kata mana kadero skana mna chaka maga NCPD samoro. Ach kata mana ni jopur bendo kuda chiwo cham mage gidwaro pima nena ni to chal nade. Onyalo dhi mbele to mano to gin gi ratiro mar rite mondo bei ine kaka nyalo bet. Rachne ni ka jo NCPB to chulo jomoko ng'ato iwacho ni no kelo kata mana guni 1,000 to puothe kineno to kata gunde 15 wuogie onge. Koro gimosebet marach kabisa e Kenya to en mibadhi. Geno mara oswago ni winjo duoko ne yo makare. Koko manya koronge jwang ote magi neno medo oro gi lai mago te machoka ready ka uchiel no mbui mago ganda bende yudo hachiel kachiel ote mabende ore Facebook bende neno abro bedo kasomo gi kwa dhi nyime koda twak maro. Okang' mar ariyo koronge jwang e kinde moloso kotende kod geno mano mar ochumi mano mar higani bende wang'eni na pinya mano mar Amerika ma bende osebedo kata mana ka konyo pinje mopogore. Iwacho ni Amerika pod medo golo koke nyakoronge jwang. Nwa neno kata mana e December ni ka koro nwa chikni chako higa manyien. Bende piny Amerika bende ni neno kanyo organizations duonde mopogore ma bende osebedo ka siro pinje mopogore mag Afrika. Moko kuomgi bende na gigolo wacho United Nations fundings gi international bodies magote manyiso ni nitiere jok mathoth tara gi gana mochako higani kaonge kata mana tije. Duto te wabro bedo kwa lose kik dhi mabor. Every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko.
Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, Tich Ang'wen, Saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakorongo jong dakika na dik tok sangwen mar okinyi machiegni wadhi nyime kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Wapenji ka nyimbi mago mag oganda geno mari kaka japiny e higa mar 2026 en ang'o ahinya kotenre kod weche mago mag ochumi. Ote makamago abiro bedo kasome yamo e kind thuolo manok. Kata kamano kwadhi nyime kod twak marwa Nyakorongo jwanga. Kana ka yueyo nawacho kaka piny Amerika osebedo ka golo koke kinde ka kinde. Sir mabende gisebedo ka gichiwo ne pinje mopogore opogore, pinje mag Afrika, achiel kuom gen piny mano mar Kenya. Kinyalo kata mana paro higa mokadho. Achiel nade mopogore opogore noneno kanyo ka bende ne gigolo kony mopogore opogore ma bende ne gikonyo godo piny mano mar Kenya. Ka nwaromo kata mana kapok nwaluko higa e dwe mar 12 bende nwaneno kanyo ka koro Trump mano jatend piny mano mar Amerika bende nowacho ni international organizations magi gin duonde mopogore opogore mago ma bende piny Amerika nasiro mar timo chenro mopogore opogore e pinje mago mag Afrika, piny Kenya, pinje mopogore opogore gisani bende koro ok gibibedo ka gisiro. International bodies gin 66 mag United Nations na gin 30 kod achiel. To ber mar mondo mi walose mano nikech kwaloso nyaka sani ntiere pek ma bende wan kaka jopiny bende wabiro bedo kwa winjo koso en nang'o. Aparo na chak kodi magomba. Pek ma bende wabiro bedo kwa winjo nikech Kenya United Nations bodies magi mopogore opogore kar gi 31 ne gindiko oganda mathoth. Ne gisiro oganda kram ne pacho kae. Chal dhi bedo nade? Ya aneno ka kanyo wabiro yudo pek no chakre kane Trump oketho body maniluongo ni USAID o tere ministry mar of state ma korwa koni to waluongo ni foreign affairs kendo ne kaminyiero ni Trump kane joma donjo ng'eni jo Kenya mang'eny no ohere kabisa, especially jomoko malemo ma wacho ni Nyasaye ore mondo tiek weche moko mag joma ne lokre mon malwa lokre chuo etc. Koro to ok ne ging'eyo moko ne bende kia kata ni samoro itipamo ne Trump to mama uto tiye kama USAID ema fund kech USAID ne nigi projects mang'eny kabisa. Koro kata USAID impact no oketho gik mang'eny in Kenya ma bende apani nitie joma notimo kata projects moko gi USAID ma pok ochul nyaka sani. To ang'eni apani Amerika bro chulogi lakini ne gilore ma kata process ma kama ng'ame de bandho ne ji ok ong'eyo mang'e kaka Kenya Federation of Health ke ang'eni ne dwa dhi mane court mondo giyud kech yedhe mang'eny ne biro through these projects to gichak gidhi gidara. Koro ka gichak gidar giwe UNEP mabro impact ahinya wan gi UNEP program ka to ne wantie gi UN Habitat to gi projects mamoko. But flip side kendo en ni Kenya to bet US oluoro maloyo pinje moko mag Afrika kata moko ma e pinje ma pod dongre. Nango. Nikech nitie gik mwatimonegi ma bende gibe ging'eyo nyaka jolwenje gi gintie gi base kama duong' gintie koro yudo kata sani Trump otamo ji visa mang'eny
nyaka ka inja Tanzania kata Uganda kidwa dhi US sani to nyaka chul madhi mana milion gi wiye miweya weya kanyo. Naneno kokedo bende gi jo Somali. To jo Kenya ting'eni pod ok gini. Pod mano pod ok wachul. Koro ka Kenya riek to mabende President Ruto nja notemo ogajre modhi osign contract de moro kanyo gi US ma worth almost 200 billion. Mano mar thieth. Mar thieth, mar weche mag thieth. Koro ananeno ni mondo wayiene sirikal mondo rire sama pod nyingwa ber gi Trump ni mondo wati gi thuolo manitie kanyo no. Nono nikech Trump to gigi ok obadho kod oyuak en oseprove ni ok obadhe. Ka chieng' moro jo US okelo president machielo to wadog wa engage kata ka Democrats odonjo to wadog wa engage kaka ne watimo chon. Tema kile kata mone paro ochune man nyaka pinje mopogore opogore wang'e ni pinje kaka America gin superpowers. To wan kata kaka pacho kae ginang'o gini monyalo tego mar mondo mi oganda magwa kik wabed kod achiedh nade maket kod magi kaka sani nwaywago reyo kaluwore kod USAID fund ma bende nothicho inyalo paro yedhe ma bende nabiro kaka mago mag ayaki kin mamoko nyaka sani nen mana ywak makoni kod kocha pin Kenya. Gin lessons mage manego beni walan mar mondo mi kata ka gigolo kok gi okang' machielo kendo to yudo waka koro wan kama ber. Koro wanyalo bet gi long term plan ma mondo kikwa mondo wawe kwecho gi ywak to nyako bet long term nikech adier wasebet gi problem gi tab gi gine ariyo midhiero ariyo. Mokwongo an kaka nene to en ni pinje mag jorachar gi ing'eni ne gimako wan wasumbini gi kaka wadak sani e piny ni the global system ng'eny gik moko kata tim manang'o watimo ni gin manyaka gimi thuolo mar mondo itim. Ing'eni kata mana yath sani ok inya bukri Kenya kani ni yudo yath manyalo thiedho athung'a migani nyala use pod ok nyaka chieng' moro makata ka Kenya oyie ni nyalo use Kenya to ok inyalo use kata mana Uganda. Nyaka chieng' moro iket research ni no midhi time mobed published in international research journal. International tiende ni en mana America kata mana UK. Madakteche ma wasunge kawache ni gino gi yiere ni timang'o ni thietho. Koro ka chieng' moro ibi ilose e hospital ma WHO yie ni kanyo nyalo loso yath. Koro kaka pod sani piny olosi ma pod wan wasumbni. Ting'eni ka in misumba tinyalo wuok to ok inyal tho ringa ni yudo thuolo ni nyaka iwuok gi plan. Koro pinje mosebet kata motimo ni wuok gi plan kaka India giri ne osebet gi long term plan. Ma India for example korka yath kono gin ne giloso gikoni twan tek ni wayudo ni wang'e kaka wanyalo lose to wabe wang'eny marwa oromo gimwa loso jo India ng'eny ma kong'iewo to kambino nyalo tiyo kata kutamru. To Africa riwruok otamowa chakre ne wayud independence 1960s ng'ato ka ng'ato obet e kona mare mathin moting'o pinje moko ni mana milion 3 kaka Kenya wan milion 50. Ok inyalo loso kambi malong'o to ni uso mana Kenya kende. Ok inyalo piem gi kambi ma uso ne ji madhi 1 billion China. Koro wan at a disadvantage manyaka wabed gi plan. To kapok wachopo kama koro wanyalo betie kendwa to nyaka wati gi joka mariek nikech nitie gik moko mabe wan ema wan go magidwaro. Moloyo to gik machalo kaka migolo piny e lowo mwandu manitie piny ng'eny gi nitie korwa koni. Koro wanyalo betie mariek moloyo kaka wantie sani kuom giwago. Erokamano ahinya kendo so gini nene yo machal nada hinya ser mana piny America koro chiwo manyaka sani koro gisethicho oko. To parni e kinde mabende waloso kotonde kod ser bende piny Kenya wantiere koda lek mano mar bedo first world country. Sharon, adier mar wach en ni jatendwa mar piny ker William Ruto kanochako ka en thuon kabisa kendo nowacho ni kata mana use of dollar never shift from dollar to RMB ma en Chinese currency. Ma jopiny wabedo kod mor kwa paro ni koro wadhi weyo this lifestyle of bedo kagima pod wabedo colonized
and wadhi weyo bedo slaves. To akia ni Trump kata jatend piny mar America noduogo nyiso Ruto ang'o momiyo shift makendo chako duogo ni koro dola ni obedo embraced, and we maintain the status quo mane wan gadieri kata gigeno ni wadhi wuokie. Koro to gisani America timo gimoro amora monyalo timo mondo o retain being superpower. Emomiyo ineno kata ka US aid no gol mano gipacha aparo ni pod wan mabor, to kaluwore ni kendo Africa waonge kod era kendo waonge ng'ata feel ni oromo ki en owuon, miyo ok wanyal bedo gi United States of Africa. To mano gima ka wanyalo achieve tibrodo ka the real independence bro bedo realized. But kaka gisani ok wanyalo wacho ni wan independent. We still depend so much on the white, pod we depend so much on their assistance in so many things. We believe ni gine magi nyalo make major decisions gine magi make over us and so on and so forth. Koro gisani aneno ni pod wan mabor kabisa. To chir mane ker ochako go nyalo dok kuma ne nitie cha gi chir mane ochako go cha tapani wanyalo bedo maber. Kamano tineno ni rem nitiere kanye kata mana iwacho ni bugo nitiere kanye monego bed ni dino. Bugo monego bed ni dino en realizing self confidence. Onego wa get to a place ma we confide on our own. Sharon, we have a lot of resources talking of Africa. One get a lot of resources my CPA can confirm. Ni if we identify the best modality and how to deal with them, we can be way far admirable even with the likes of United States of America. To corruption negoa bugo maduong ma wan go en corruption. Mano is the greatest bugo ma wan go en corruption. Ka wanyalo kill the giant of corruption, then Africa and therefore Kenya can be at a better place. To kutende kod lek kata mana mano mar Singapore CPA Magomba. Bende ngeni lek makamano bende wabro bedo kwaneno iwacho ni changes lokruok makoni kod kocha e pacho kaya. Hinya nyako tende kod ochumi nikech mar mondo me pin Kenya wachop kaka pin Singapore nikech kata mana Rome iwacho ni noko bedo built noko ger gi odiochieng' achiel. Ang'e lokruok makamago wabro bedo kwa winja ken kaka jalonye weche mag ochumi. En ang'o madiwachi mar mondo nikech kata mana higa ni ang'e kata mana ni siasa madagore bende en kaka pin Kenya wabro bedo kwatimo transformation ekin mamoko. To kata kamano what does it take? En ang'o mokao mar mondo mi wachop kocha? An Singapore support kabisa. Kech nyaka wabed gi kamoro mocho. At least one gi plan mar kama wadwa dhi. Ok wadaga kaka tang wadak. Apane kwa temo the Singapore. Dipo ka wachopo kata mna South Africa. Dipo ka wasude moloyo kama wantie. To moloyo dala Kaluo. Sharon ngin kata weekend ninja na antie dala. Jothurwa pod wathagre kabisa. Kata nderni pod onge. Wang ne kaneno kamba digiri kata ndigiro temo. Bole moko. Nolos moko ndalo ma Raila ne prime minister. Mane wanene kata ndara mar gorofa dichope Kisumu. Kendo sani manjan watimo handshake ni. Te ng'enyne ne wasebet mabor. Wan kwa nyalo kata suda wacho ni kanyalo sudo rarieda ochale Kiambu. To mane Singapore mara. Wabedie. Dogine no kata sani MPs Mount Kenya. Lawa ni fees okchul. Ngato kuni an fees na 100, ngato wacho ni fees na 1000 kiadi. MPs mekwa oling fee. Gite moloso gwenge magi. Tene ni gite momena reduce dhier. To pod wan gi kunde mang'eny ma sitima onge. To nitie gwenge Kenya ka indi ma sitima koro osechopo almost everywhere. Nitie kunde ma pod tap water onge. Yidhi mane yaw, yewnigo bodinore. Aore bende tindo dinore. Onge program mag desilting. Lel bende to bat gi dinore bende. Wantie gi onge any project mar environmental rejuvenation onge. Security rach kabisa ma egwen kochopo sachel ginus to koro kiwuok to nyithindo tinde pamo ji gi beti nyawa in almost all the villages makorwa kocha. Mago gik ma reduce by nus tisechako sudo Singapore. The only thing mang'eni nyalo monowa suda ahinya kanyo nikech President Ruto wacho ni odwa gero nderni madongo, odwa keto projects mag pi,
odwa keto maginaji mondo wa increase sitima to corruption to kuwe ahinya koro kanye mabro dino kineno japuonj mara advisor maduong' maluongo ni David Ndi mano ndiko plan ma Kenya Kwanza no dhigo ni okoni gin corruption mibadhi ok gibi medo to be gibi duoke piny gibona we kama ne giyude to ma mibadhi achiel kuom gik ma ng'ama no chako Singapore mano omiyo Singapore wuok ne chal mana kaka wan mosudo dhi kaka gin miluongo ni Lee gima no chakogo ne en governance ni mibadhi to kwongo dinorego koro wadwa temo time ka mibadhi ok watime governance ok watime gimoro koro mano e gima biro mono wachopo Sharon kada wacho matin kuom wach mar Singapore ni I would say it's very ironical nikech onge kaka ibro promise wani dwa tero wa Singapore and still a great number of Kenyans live within $1 and below in a day. But you see, Sharon, the plan mondo bed articulated, you're supposed to first of all konwani ere kaka ndara maduong' mawuok kama dhi kia kune dwa konyo jamadhare machulo outselling 300. First of all, we need to capitalize on improving the livelihood of our citizens. Ere kaka ndara maduong', okay, igero ndara maduong' mawuok maybe wuok Mau Summit odhi kia kune to finance minister kadwa dhi finance minister mosiepna kadwa wuok Nairobi kadwa dhi Gwasi Thurgi to kalo mbita e ndara mar buru manyaka nene since independence nyaka sani and it's not even 50 kilometers. Otamwagero, you see, we need to be realistic. Watim gik moko with a proper plan. Let us begin with the small things. What is the need of Mau Summit ndara wuok Mau Summit ko kia kune to jo hala bede bro bedo ka to ne yono ko ger to bro bedo ka konyo wa golo mwandu kiguoko kigolo Nyanza kikelo bore Nairobi kaka jo peka bede na to ne ka I don't dispute that. But you see, these things should go hand in hand. These things should go hand in hand. The uplifting mar livelihood mar common mwananchi should be prioritized as compared to taking us to Singapore. I think by the time we embrace the new technology, wabedo gi puonj ma kitiegruok maber mwanyalo makare mwanyalo tero nyaka ne nyithindo matimango ma be loiter on our villages such as here in town Madare, Kibera, Mukuru kwa Jenga and so on and so forth. So we make them active, we make them proactive. Wamegi puonj maginyalo nikisani wan new technology ma jiloso go pesa without doing literally getting employed. Kwanyalo capitalize on such matters. Ma ngatmane street man kia kunecha nigi pesa ne moro matin monyalo timango. To bende paro ni karam no swago hewi karam na wach mabende kelo. Bi paro ni piny wacho bende temo nikech iwacho ni gapo mantiere, iwacho ni fuko mantiere maduong' ka en ji mathoth monge koda tije to chenro mopogore mabende piny wacho biro godo neno nyota tielo mar ariyo. Mage plan go. Not a problem, but you see, nyota ni parni kimio ji donge nyota mar mundo mimi omenda nego requirements mabende intiere godo. You're right, but aparo ni wach mar nyota ni and gima ber, it's a good idea. And in fact okonyo livelihood. But king'iyo jatelo ker ma Kenya owuok odhi timo wach mar nyota Nyeri. What was the place? Kumanyesha entie Mount Kenya. To nyota the dream obedo conceived State House kai. To Mukuru kwa Jenga to pok wach mar nyota ni ochope. Madare pok wach mar nyota ni ochope. But gini is for counties manoli. Onego bedi ni all counties. Eto kolo dia showcase. No, what is supposed to do? What is supposed to do unless it is for political reason? Onego bedi the representative of the people. Talking of the area MP, talking of the area MCAs, should be empowered to also move. Waskume yo gurudumu. It should not be. It's never be an individual agenda. Ni president ema wuok kodeka, odi timo kode campaign kotingo nyithindo kama the chak and so on and so forth. It is a good thing.
But I'm looking at it like it's a political move or something. Donge nyota onego bed kata sani jomukuru nitie kaka onego bed ni apply. Yes. Okotame gi ni nyaka Ruto bi. Kata sani nitie kaka onego bed ni kawo form. Kode kawe ka chief, kode kawe ka MP. Magi koro tij jotelo manitie on the ground. Emo nego ng'is ji gicha i access nango. Rachne ni kosebiro to kata mna gweng'wa kucha. Idhi miye mana sangwenya. Mano is the thing. Then itie kata mana chakre sirikand Uhuru. Wantie affirmative action fund mag mine ma women rep gi ran. Mondo yude en mana da same dhaka chiel ma en bende en a party official. Makoro wach mibadhi cha. En be makiluongo ji e piny Luo Festival Migori be en modhi. En be machama ne nyalo yudo ma empowerment jabad kubiro mar sudi giri be en be moyudo. Koro corruption ema kethe, but the idea is perfect. It's good. Koro ngeni Singapore onego be infrastructure madongo ka to nitie. Nikech onego bed ni Africa sani nosa yawre manitie yo mawuok Cape Town nyaka Cairo. Eka unyalo trade kech market ma Kenya kato tin. Moro be onego bed ni wuok kendo Somali koni karingo madhi nyaka Cote d'Ivoire, Senegal giri kucha. Minyalo bed ni loche sani onego bed ni gajre ringo Africa ka. Pinje mang'eny pok ogero meke gigo. Koro ndara mawuok Nairobi madhi riwowa gi Malaba, madhi riwowa gi Kampala gi Busia. Mago nonego bed noseger. Mana infrastructure. Sharon adwa penjo CPA Magomba itemo lero ne jopiny ni kupo ni wach mar nyota pok ochopo e gweng'u to weakness ni kod jatendo. Mano goluru jatendu. Good. Nikech moko lenga gi bigi pingo. Kata Madhari koro wagola gola jatelo. Goluru MCA ma Madhari no. Mana kenya mana medo Nyamagomba point mabede ni chwalo. Asa wacho kamano koro gima pok awinjo ka gitimo anything en ne giwacho ni IT AI kami wacho cha to ne giwacho ni skills development nitie iye kanyo koro partno poka aneno ahinya. To aneno ka credit availability gi funds minya timgo business ni ema gidhiro kech mato yot. Neno na pesa midhi golo. Nikech 2026 ni mane bende mane oganda ng'iya ni to koro unemployment kinde ka kinde mene bulo mabende osebede ka igoyo bro bedo ka chal nade to e chenro mabende piny owacho ero osechako mar neno kaka ginyalo empower rowere. Nikech rowere bende miwacho ni kwan mathoth ema gin ema gin unemployed. To kata kamano kwa ng'iyo higa mar 2026 piny Kenya ka wantiere koda johendni matito tim nyakorom gajwang mabende gidhongere dendo kaka micro aluke nani MSMEs. Te MSMEs ge Andrew Swaga ngeni koro mane department ni ahinya kintiere bure Nairobi ka. In bende kini intiere gi ohala bure Nairobi samoro nyalo mana yango nikech en geno mara no kinyal bedo jagoro mar Nairobi Business Community kionge kod ohala mabende itimo. Akene unu nene nade e higa ne mar 2026 geno maru nango ahinya nyaka luore kod achiedh nade mabende osebedo koyudo kata mne higni bura mosebedo kokadho. Okay, Sharon, challenge wa maduong mawanyalo gombo mondo bed implemented. Karasani aneno ka the president of MSME Alliance of Kenya orona ujumbe mathin mondo atwake wach mar there is no proper working environment mar business and there is lack. Mano koro wawuoyo kuom Kenya mangima. Lack of business environment. These are things that we would like government to look into. One issue of limited access to finance. One complex regulation and corruption. Complex regulation and ka kumakoro maybe kata mzigo import osegike port to the process mana mondo mikore ka mziki mingi ogipesi mondo bede lweti mo bed mari. Those are what we call complex regulations, CDT and counter kanyo. For example, one gigi milongo ni certificate of conformity. Certificate COC mondo yud, for example, kigolo mwando ni China. Kigolo mwando ni China mondo yud COC oningo beni that item was verified and confirmed and it is good for the Kenyan market. It is original, or if it's not, obedo disqualified because I'm okay with that certificate of conformity. Tibroido ni in gi certificate of conformity igolo mzigo container ni mangima ikao kata loan kata million apar kata million beach kata uchel whatever amount it is kamwandu gi Mombasa the port the all goods bedo declared fake
You understand? Koro mane miyudo ka wan gi poor regulation mar authorities matiyo kata regulations magad importation mar goods. Nikech ng'ata inano, either iyudo ni koro nyako they compromise more comply gi a very huge asoya. Mondo mwandu ne chao timango obie market. Of which asoya no be maybe kose chiwo kendo koro ka mwandu wango sekete dukane kendo koro wan gi iluongo nango anti-counterfeit authorities. Begendo chako biro timango chako nyisi ni mwandu ni ma kendo ketimango kendo chako chiwo asoya mondo dhi mbele gi uso gini. And if at all dhi mbele gi uso gini tadiere en gima fake. Ibro do ni kendo koro ngat jang'ieo mane the end consumer ng'ieo item mok nyal konye. You understand? Koro by the end of the day, it's a waste of money, it's a waste of resources. To one word timango, why empower other foreign countries? We are crying to the government. Mondo this thing obed unified. Ma wangi a representative of the Kenya Bureau of Standard working in all sources where we import our products, whether it is Germany, China, Singapore, or wherever. So that when you get the COC, it is a certified COC is a certificate of conformity that you only attain after your items have been confirmed. Nigini is good for the market where it's being taken. Yes. Gimolos no. Gimolos no. Olose kalore gi chik. Olose kalore gi chik. Mar piny modhe iye. Kendo inyalo ti kode gi joma ni e piny no. Yes, and then also one issue mar skilled labor. We have less skilled people. People do not know how to handle the new technology. There is poor when it comes to embracing the new technology. Wangi rem maduong kabisa. Mawa kwa ni mondo serikal okonjogewa mondo gitimonegi kagitimonegi tiegruok otim. This is the best way mwanyalo empower go our country people, such as vijende wa mane mtamine wa madwa timo hala gik machalo kamago. Nikech iyudo ka countries mamoko gibiro kasto we learn from them. They do things like Alibaba. Alibaba is not locally generated. This is something that is generated somewhere else in another country. Koro mano mwatemo ni mondo wa embrace, mondo you see we conceive it, waketo bed marwa and so on and so forth. Why can't government come with a platform or rather a way maginyalo puonjo go chogewa timo gik moko e yo makinya sani mondo wayud go extra income. Ainya nyamano nyalo mar loso mwandu wacho ni manufacturing goods bende e pacho kae mar mondo mikoro ogola chidna de mopogore mago mag clearance kuwuok e port maka dwadh nam chumbi e kin mamoko. Asa mana ote mapiyo kapok ka oyuyo matin ntiere Bernardo Wigo iwacho ni magi gin penjo mabende no penjo nya koram ga jwan kalure koda gino maru mano mar chumi mano mar higani to thoth ote mabende no ote bura muoro ka en gino maru ni ochumi biro bedo ka dok chien to bende gini mar mondo mi ochumi dog chien en ango gini mabende dwarore. Aparo ni CPM Magomba kwa duogo kwa yweyo to mar mondo mi nyisige mar mondo mi ngato wacho ni ochumi timo maber kata ochumi timo marach ango mosebedo kada mna kate weche mag GDP ka ikin mamoko aparo ni lose he okang mano mar ariyo. Wuod Nyasaye gini wacho ni onge gi geno ni uchumi biro bedo katimo maber mane higane. Aya jendeke hin bende neno pachi thotu aneno pachu kotendre koda gombo maru kata kamano angeni jalon CPA Magomba biro bedo ka leronu mar mondo mi ngato wacho ni uchumi obede maber. Iwacho ni neno ka government biro timo a lot compared to last year mano Trimas Odhiambo. Akayo matinda kigen 31 tok sangwen poden paro mopogore mabende wasomo koni kod kocha. Moko kuom bende neno ka oro ote kotende kod ikrok ne yier maduong mabende huneno ka gima nyalo kelo rochruok mano mar uchumi. Kikri mabor akayo matin. My dog
G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Machigni nyakoromonga juange chenro mar Goma Owake. Wakti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu tichadek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakaki wasani. Kichangwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakora magojong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach nakasapaga Rio. Kod An PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tichang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimilongo ni Ben Yawa. Ikadik mag chak, wan gi varieties mang'eny. Wan gi Tokenberg, wan gi Alpine, wan gi Sanen, wan gi Nubian, wan gi Nigerian Dwarf. Koro wan sani apidho Sanen, koro Sanen ema nigi chak mang'eny. Refisha ushinde. 500k can hit your MMF anytime. 1-bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyakorongo juango machiegni meno kang mogik wadongi matine dakika 20 sa bende ringo mapiyo nyakorongo juango machiegni okang mar ariyo dhi nyime koda twaka neno kanyo chieng' rieko jako kise wote mathoth mabendi yoro naka ni mar mondo miya mos ni magomba wote ochopo kayawa mana line mana mar SMS wote mago benda neno kata mana maga jamadare benda neno ka note magu nyakorongo juango an prosogo benda note mage to kata kamano ingeni chenro mar mondo mi dhi nyime wote akober kwaso malanda dong ber kwaso mo ote mioro mar mos aya kore okang mar ariyo mar mondo muonge kapono no chumi timo maber kata timo marach gin prospects kata mana okenge mage mabende ing'iyo aparo ni CPA magomba en thuolo manago bene kao igola nena odok e itwa
mar mondo we winje yo makare kapo nono nacho no chumi ni timo marach to timo maber en ang'o ma lokore. Ng'eni mipimogo ochumi kaka dhi iluongo ni GDP, gross domestic product. En bech gik moko te ma ji molosi kata mousi e economy no e higa achiel iluongo ni GDP. Inyalo poge mondo compare GDP mar piny moro compare gi machielo, inyalo poge gi ji modak e pinyno. Koro bet gi GDP per capita. Koro kaka Kenya ka wa produce around $2,000 last year. Tende ni siling gik ma kousi to nyalo bet siling 260,000, 260,000, 260,000. Koro kapo ni in gik miloso kata puodho mipuro te gi dhok manyocha ni imedo kidhi riwo to ok chop mano ting'e ni bet pod iduoko chien. To mopogore gi mano, ka isegine mano tichako ing'iyo to be odongre GDP no higa ka higa odongre ma wasebet kwadongre about 5%. Ndalo Kibaki cha ne tasimo kapa ne wachopo 7%. To jiwi gi wil ga ni kane Anyang' Nyong'o, Professor Anyang' Nyong'o ne minister mar planning, mar economic planning, to no oloko formula matin. Noyudo ka joka ne ok ne wasebet kwa kwane kako nego kwane. Koro Anyang' Nyong'o no ogine no golo gine moko iye mbui moko iye makoro gine maber. Koro mano be nomedo chwale malo to jiwi gi wila koro giparo ni mar Kibaki ne koro lich ahinya moloyo ndalo moko. Koro eto se dongo nang'o to nego be nodongo moloyo kaka population medre. Kenya ka population wa medre about 3%. Koro ka economy aber kwa dhi 6-10 kucha. Nono to nyithindo monyuol ka ochako dhi umedru mana 5%, to nyithindo be umedo 5%, tende ni onge gimutimo kanyo. To nitie kaka bech gik moko medre miluongo ni inflation. Bech gik moko chalo nadi. Koro mano be ipimo. Lakini tie economists mosewacho ni GDP ni onyalo medre kata ka jite ok winje to pod omedre ameda. Kaka kapo ni iloso SGR mani ng'eni medo gik mobedo produced e gine no, simiti giro medi, GDP medre ameda to samoro kata SGR pok ochako tiyo. Koro mi ok en measurement maber ahinya. Koro jomoko tinde timo gimiluongo ni gross national happiness. Ipenjo ni to kaka imor, kaka ineno e ngimani. Koro ichako idok. Koro king'iyo mipimo ma classical economics, tiyudo ka economy wa ok rach ahinya. Dollar about 130, foreign reserves, tiende ni pesa ma wantiego marito oswago gere import go gik moko. Nentie seche moko ma nyaki apply tirito bank pod onge dola. Sani wantiego madhi mana dweche 6. Kata kok watimo gimoro nitie dweche 6 ma wanyalo import go. Koro mano wasegero maber. Economy GDP ojabe dongo 5%, bei bende wa control. Interest, inyalo yudo credit, interest, Ruto gi Mbadi oduoko piny. Kikawo ohala, to gimichulo go e wiye nyinyo. Machemno ni nyinyo. Profit gimichulo go e wiye ka ng'ama iholo cha odok piny. Koro in paper gigi beyo. Lakini nitie pimo moko. Mokwongo en ni to bende ji yude te. Kech sache moko ji 10 billionaires, 50 billionaires ema yude. To 50 million others ok yude. Koro mano be nitie measure moro ma kaka gine ma kata Kenya orach kabisa. Jomomeo ng'eny, jomomeo tin kabisa, jomodhier ng'eny. Pinje moko kaka Ghana iyudo ka jomomeo ok ng'eny ahinya to jomodhier bende tin. Makoro Kenya ka wan middle income ko sen. Sani wasesope middle income lakini jomodhier to ng'eny, jomaterwa middle income gi joma tin momeo. Koro mano problem ma nyaka bed address. Regional bende koni gi kocha, koni nolo kocha chalo nadi. To mago duto te to nitie bende dhano kaka file e pocket ni bende iwinje pesa nitie. Mano to kata kedhi e chiro be ji ng'iepo. Koro yudo ka piny ochiek to ji uso gik moko, in gi cham moro michamo gi moko mius matin. Koro apani kaka inyalo lose, kaka inyalo sudo an kaka nene
mondo economy 2026 ka nyalo advise president wach mar school fees to gi wach mar tuo ko nyalo lose mago ma tuoche moko machalo kaka cancer tuoche madongo ma chronic midwaro yath ma pile pile in ng'ato ni dala ulupa tidware gi yath mar 10,000 dwe ka dwe mago ka pinje molony to sirikal koro kao ai gik machalo kaka somo sirikal kao ng'enyne ming'eni kata sani jo day school jiongiro ka MPs moko oseyudo ni nyalo go kwano ma bende ji chulo kata mana 500 kwano onego go e Kenya mangima mondo school fees cost oduogie chien to dog chien ma okada ni ng'eni sani kada JSS kadhi pod nyaka ing'e wuoche ke 2,000 pod idware gi uniform manyien mama moro nyocha wuoyo go thurwa kucho chulo fees te to nyathi pod oriembi ni dwaro track suit to chieng' nyathi ne kodonjo chieng' no kada games up kochaki koro jopuonj be seche moko dwa diyo ahinya but magi ka sirikal nyalo duoge health and education ae to giket food inputs fertilizer gi kaka ji nyalo puro taneno ka gin gik moko mayot mar duoko gigo chien ae skills youth moko maka koswago wacho ka alternative ways ma nyithindo nyalo puonjore go skills manyien machalo kaka IT magi play go internationally. Mana kamano to bende kilo soko tende kod yuto iwacho ni achiel kuom yuto ma bende piny Kenya iwacho ni watenre ahinya en yuto ma wuok kuom puothe to bende higani nyakon ngajwang noselandnwa kanyo gi jogo ma bende koro chal mar kor lwasi ne gwacho ni oro wageno yudo oro e higani ahinya e dweche mokwongo mano mar higani ikruok bende intiere godo makare nyakon ngajwang mane penjo maduong' kapok ami thuolo Andrew Swago hasoma ne na ote mano mar Shemotho iwacho ni Sharon ilwotwak kenda musni welo mantiere studio ote makamano ntiere yamo wacho na mos ni wele studio gi pachi ineno ka budget mano mar Kenya ni malo onego waduoko misigo piny imedo ni kelo counties omedo misigo mathoth ne jachulo suru counties moko onego ogol jotend migepe odwok piny wacho ni jolup jotend migepe bende onego odwok namba gi piny mar ariyo wacho ni wach mibadhi pod ogoyo tachi pachoka mibadhi ok onego sirikal ogogi wang'e achiel lipod auditor general waneno pile en okang' mane ma obila kod migawo mochung' ne weche mag mibadhi osekawo wacho ni kedo koda mibadhi pachoka dwaro joint effort nyaka sirikal ber gik ma ochuno e ngima dhano wacho ni machalo thieth somo kod nengo ngima kamoting'o bech chiemo kore gi basics kore ka wadonjre e loso yore magwa koro wacho ni weche mochuno kimedo iwacho ni mogik Sharon nyaka walomb investors mago joket mwandu mondo giket mwandu e piny Kenya nyaka wakaw wacharita e yo motegno yaw borders magwa miyo wabedo kamrach e yor arita aya mano ote mor kanyo gi obila Shemotho nyakor ngajwang' ang'eni sa bende dhi kar lawre kodwa Oswago samoro minyalo medo kapo nono ni siro ote mano mar obila giminyalo medo kolawre gi twak asiro ote mar obila but gimanyalo medo gi twak e wi twakwa mar GDP and the government should understand the Kenyan MSME produces up to 40% of the GDP. Mano is true. The MSME mar Kenya constitute up to 90% of businesses. And therefore we produces up to 40% of the GDP. Theodoni, we face a lot of financial constraints. And other issues more face kaka MSME due to gima jagoro kata CPM agomba wachoni sani duoko kata nyinyo miduoko go gowi mangato kao kati mogo halani piny. We have complex when it comes to duoko gowi. Ido ni nyocha gi puodho ni sani kuponi sebedo ni inga kata blacklisted kata iwachoni kumiterega ji luongo nade CRB nino seterega CRB then duoko ni percentage mari dhi malo maingo ng'at mapok no dhi ang'ono CRB. Government should understand the life of business is not always smooth. Seche moko en malo, seche moko en piny. You need to understand maybe the life history kata business history mar ng'ato kapok determine cannot be a CRB maybe once or not.
mana pani some of the complex ma wa face sani to adieri kami duoko mar jo MSME nikech ana represent MSME kad ni duoko mar jo MSME pod duoko gowi mar kata nyinyo mikete wi gowi ma ng'ato kawo ni malo kabisa. And this is something that is affecting the MSME. And koponi MSME nyalo bedo empowered, to our GDP can be to where we want it to be. Empowerment kaka mane mana kwa tieko. Empowerment ma wanyalo yudo asewacho kendo nyalo nuoyo en ni gigol nwa limitation when it comes to access to finances. Wabed empowered in terms of finances. Gik machalo kaka nyota gi moko bo wabede gi migao moro mabe ochung ne jo ohala moko to kopogore gi dhi e bank nwa dhi kawo pesa e bengi ma wakalo a lot of process and the bureaucracy that we undergo kwa dhi e bengi. Wanyalo bede gi sirikal no winjo kokel ka nitie nyaka ministry mar MSME ok gikonywa, you know, wa face gik machalo kaka unfair participation in things to do with tenders. Dung mai kinde makoro nek benu bagoro mogi oparanya mano jatem migao. Wanyalo gombo bagoro mogi oparanya but now kata kapok watimo mano Sharon adier mantie erni there is unfair practices when it comes to tender. Yudo ka idhi kao tender idwaro kuomi omuom mathoth ma iluongo ni ichweyor mar mibadhi, you know, iluongo ni mit bilie. Koro mit bilie ni ikwayi mit bilie mang'eny ma samoro ok inyal kigo kwan mar mit bilie mikwayi gi ohala midhi lose e tenda ni tigo mana be digo piny. Seche moko bin mana gi pesa minyalo timang'o minyalo timogo tenda ni to ng'acha to dwaro mit bilie upfront. Koro magi gin gik mosemiyo ohala jo MSME suffer a lot of ginyal. There is no fair competition when it comes to tendering. Yero kama na hinya hagino ni mane ni wachni mogik donge aya gi wachni mogik CPM Magomba. Apan mokwongo pane shem othoyo yude kabisa ng'eny gik ma inyalo tim lakini gik machalo kaka big infrastructure kelo sitima kelo ndara moko madongo gi ok onego riti ni gin gik monego bed gin even more basic than ng'eyo bei mar chiemo nikech kata mono fertilizer nagono chopi pod ndara dwarore pod pi nyalo dwarore pod stima nyalo dwarore mondo ipur. Koro basic infrastructure investment go kik wachungi. An agomna thuolo ne opportunity mar mondo washare sirikandwa ni osetemo kendo moloyo an gi chir kendo gi sunga ni jathurwa nodonjo e kom kanyo mane ji paro ni jaluo ok nyalo to oseng'iso ni nitie gik maber manyalo wuok to kik wiwa wil ni bende eka gidonjo kata mana budget pok mane giloso mana chieng'. Koro kawang' ni wadhi e second circle. Koro apani podi gik mabeyo nyalo timre to wan gi joma wanya kata wuoyogo mwakonegi ni bwana jo mae gima jo MSME wacho chon cha wan wakia kaka wanyalo yudo kata mana Professor Njoroge girego. Koro miyo gimoro ka nitie dalau make uru motegno kik waludh jowagi ahinya wakonygi mana gi rieko mar mondo gitago uchumi mondo kony jothurwa 2026. Yero kama na hinya manyiso ni koro geno nitiere no uchumi bro aneno ka geno nitie ni uchumi pod bro bedo steady to wanyalo puonjogi wanyalo gini puonjre kaka pod wanyalo medo golo kuonde madiyo jopiny. Yero kama na hinya kuom paro makamano CPA George Magomba kanyakla koda Andrew Swago Jagoro nyakoronga jwang' mago jo ohala mantiere buore Nairobi. Ero kamano kuom biro twak okinyi makawuono gi paro mopogore maleo mabende nyiso ni kwara mga jwang'. Nyakoronga jwang' odong' mana dakika 10 kapok oromo saa 5 mar onyango. Ting'eni chenro rumoga kinde makamagi. Yero kona nyaku bedo kodwa ilo jowecho mabende nwantiere godo kanyakoronga jwang' mano moriwo Cleophas gi Joyce ibed kod odiochieng' makare. Kinyuono odiochieng' warad kanyo saa 12 mano mar kogwene nyinga Sharon Ong'aw ritur masane.